Mana Dago mnaambia Ruto nini? Jotelo ma josiasa kadho wadh nam chumbi koro dwaro ni jatend piny William Ruto oyier jatend migawo mar mwandu mawuok e bwo lowo kod nembe Ali Hassan Joho kaka jalupne e yiero maduong' mabiro. Ka giloso Malindi e kaunti ma Kilifi kotelnegi kod jalup jatend duond bura mar ODM ma bende en gavana ma kaunti ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir, jotelogo wacho ni Joho oromo bedo jalup jatend piny. Jotelogo bende wacho ni kuom thuolo malach gwengego osebedo ka yudo lemo mag jotend migepe kod jogoro mongirore kende to sani koro sa ochopo mondo mi omigi lemo mar jalup jatend piny. You have no better candidate for the position of deputy president in the year 2027 than Hassan Ali Joho. Nazungumza kwa niaba ya chama cha ODM. Tunaanza kuweka candidate MCA, tunaweka candidate katika ubunge, katika women rep, katika ugavana, katika useneta, na pale ambapo kwamba ikiwa Mungu atatujalia tuwe na mazungumzo mema na serikali ya UDA, tunataka pale kwa deputy president iwe a bare minimum. Nimesema viongozi ni wangapi? Viongozi ni wangapi? Nyinyi ndio ambao sisi tunawasikiliza. Baada ya baba Raila Amolo Odinga, anayefuata ni Hassan Ali Joho, Abdul Swamad na Gideon Maitha Mung'aro. Hawa wengine ambao wanajipatia shughuli, tunataka niwaambie, mwajisumbua. Sisi tunataka tujipange, watu wa Pwani, na usipojipanga utapangwa wewe. Nyakati za kuwa watu wa Pwani wanafikiri watu hawa, watu wa Pwani wakishapanga wasema, wacha tutafute waziri mmoja tuwape nafasi waziri mmoja, wacha tukae tutafute kijikomishon kimoja tumpe mtu mmoja commission. Nyakati hizo zinkwisha. Rais Ruto ndio alimpa uwaziri aliopewa Hassan Ali Joho, alikuwa seconded na baba marehemu Raila Amolo Odinga. Rais, twakuheshimu kwa hilo, lakini kwa haya ambayo tunayapanga ya 2027, we will not mince our words.